koro luwore to ber ni wawinje nago. Iparo nade? Eh. E jogi te ma ji ang'wero osethoe. Eh. Jomamoko bende oresi maromo abiriyo. Eh. Ok gipenjo jadolo ni to in ang'o momiyo kitwe kama ji thoe. Ang'o matimore momiyo ang'o ma luoro mane mabedo e kind nyirombe kata Eh. joma oyie kuom din moro Eh. kata kuom puonj moro Eh. mamonogi penjo jal mayalonegi wachni Eh. kata manyisogi ni giluw kane Eh. penjo. E ing'e ni jaduong' George ka koro adwa seri mondo waluw jadolo to yo madwa wachoni godo wach jadolo en wach ma kineno jadolo to itetni ateta. Donge waseneno nyaka jodolo moko miluongo ni Nyasaye? Waseneno nyaka jodolo moko miluongo ni Yesu. To gin na e wang' piny ka? Be gin natie? Moko osetho morit higni gi higni ni, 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 ni dwa chier. Onge. Nikech Yesu to achiel ma wasomo e ndiko ni notho ma nochier modhi e polo. To ang'o momiyo pod waluongo ni Yesu? Mak wachopo to yawa, yawa, yawa ok wang'i kata na wang'e. Eh? No, no, nonyiswa nang'o seche mane ipimonwa ni ma e Yesu. Seche mane ipimonwa jadolo ni ema koro biro gi wach makelo geno. Ni ka watweyo ma watuonore ne Nyasaye to wadhi yudo ber mbele. Jadolo ni kosedhi ong'awe odhiale mokalo tong' to koro onge thuolo mar pingo. Molo king'o matin kiomo ni idhi wuoyo kod ii ikelo kuong' kuomi. Onge ng'ama dwaro kuong'. Koro kapenjo apenja jadolo ema dwa miya kuong'. An koro jadolo ok apengi. Koro wan wadhi adhiya. Koro jaduong' George penjri ane. Ang'o mamiyo ka koro sirikal odonjo to koro jomoko ng'ado ng'wech? Gira ma an godo gi geno mang'e ni ma to ber. Achako aringo. Donge ariti mondo ipenja ni to ang'o momiyo ikuome gini to akoni an gini oberna kama kama kama. Ineno? Jaduong' George kidhi inyiewo simbi e duka, in godo simbi owuon owuon. Kata polis obiro ni, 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 ni George tang'ane simbi to dak ng'iya gi ng'wech. Iringo ang'o to simo simbi. Ting'e berne. Inyalo penji ni simu ni konyi gang'o tikoni simu ni eri miya tudora go nyina kata ka oonge machiegni takono nyina yud thuolo ibi mondo wago mbaka e studio. Simu ni ko to ang'o miyo jogi to ne ringo? Tiende ni kata gin bende ging'eyo ni aka osetimore nade? Ne giyiengo yiegi kuom jadolo to ka gineno ka jadolo ema koro osefwal gi sirikal giduogo gifwenyo ni kare nitie ng'at ma bende ni kare ma bende ratego maloyo jadolo. Kare koro weche okethore ka. Koro emomiyo penjo mwapenjore maduong' ni to waketo yiewa kuom ng'a? To ang'o momiyo waketo yiewa kuome? Nikech kata mana e keto yie ka, Yes. be wawacho ni nyaka wabed jogo ma wigi ler. E, idonjo e gimoro ka wiyi ler, ing'e ni gini tera kanye. To ok idonjo ni wan ofwalwa ni wadhi. Emomiyo tiegruok maber ber gi ka. Gima waluongo ni family value. Family value, tiegruok maber e ot ka. Koriwo nyaka wach Nyasaye, ma wang'e ni wach Nyasaye ni kidwa ng'e lerne tiyude mana e Biblos. Bas koro wan gimoro amora mopogore gi Biblos. Ka tiegruok me ot ka onyisowa ni ooyo Biblos tibiro som gi ji gite gite, to in bende some iwinje kaka in. Ma kata ka ng'acha some to in be kaber to som mari. Ma komedo gariyo, tinyalo koni a ma to onge ka. Koro ichiko iti iwinjo gimolero. Kiwinjo kolero gimoro ma ok odhi kare, gima hinyo ngimani, gima tieko ngimani, ai, mano kama ok dhiye. Nikech mondo mi itim gimoro amora e wang' pinyni, mondo mi ichop lekni, nyaka ngimani bed kare. Koro gimoro amora mamulo ngima, gimoro amora machacho ngima, mano kama ok donje. Mano kama ok donje. Emomiyo waneno kata gimoro kia mach kaliel, hey, aiuru nang'o? Wageng'o ngima. Koro ngima nyaka wariti.